Ahinya pok wadhi mabor ahinya gi twak marwa. Machiegni ahinya e twak ka wanono higa achiel ma Kithure Kindiki osebedo e telo kaka jalup jatend piny Kenya. Jopiny nyalo kete e ratil e yo machalo nade? To in bende kaka janon siasa inyalo miye atamalo adi kuom higa achiel mosetelo ne jo Kenya? Kwang'iyo wechego mago mag bero uchumi ma pacho kae, wechego mag tiyo ne jopiny, kaachiel kod wechego mago mag kata jiwo arita, kaachiel kod kelo jopiny kanyakla. Daktari. Erokamano Joyce. Ing'e ni wechegi kichako kumondi amos osiepena ariyogi. Magi yawuoyi ma iluongo ni rondiga. Ng'ato ka randiga en achiel, to ka gin ariyo Gin rondiga. Koso rondigni. Ing'e ni ka ng'ato ochako tich, chutho chutho owinjo miye marks 100. 100 ewi 100. Koro kaka otiyo e kaka itimo ang'o? Imaye moko. Imedo maye. To tich mokwongo mar Kindiki en bedo gima dho ngere dendo ni principal assistant mar president. Manyiso ni loyalty mare ma namba achiel en konyo president tich. Kanyo ting'e ni president ema owinjo chiwe marks. To kwang'iyo kaka osebet kokonyo jatende, marks 100 go pod en go. Koro wachak wadhi e seche mokonyo jatende ni, nikech jatende kelo achiel kuom mar jopiny, to gi temo kaka onyalo kelo dongruok ne jopiny. Ing'iyo ni to Kindiki ni bet ka ogendini mag Kenya gi thothgi kata ka te orwake. Bende odhi e gweng' ka gweng' mane owadgi machielo cha nok jadhiga. Bende onyalo dhi kende e gweng' moro ma ok gweng'gi. Nikech owadgi machielo cha en thothne nodhi mana kuonde ma president emotimo ang'o? Emodhiye. To Kindiki nyineno kowuok, owuotho e gwengegi te. Gimotimo kata ber kata rach to ni obiro. Nikech nitie gwenge mane pok oneno deputy president nyaka ne chwe piny. So osebedo kowuotho e gwengego ma an aneno ni mano bende kelo yot mar bedo achiel mar jopiny. So kanyo bende pod entiere kod 100 ewi 100. Kuma anyalo mana maye marks ni thurwa Mfangano pok obire. Koro kanyo anyalo maye marks moko. Seche moko bopago, pod en e telo. But kuom kelo ji kanyakla, apani osetiyo maber. Ing'e ni wiwa seche moko nyalo wil to gini to adwa wache yamo. Ing'e ni chief of staff mokwongo mar deputy president, former deputy president, be ing'e ni ne en jaluo? Bende ing'eyo mano? Kata ka ok ing'eyo to ero koro apuonji kawuono. Chief of staff machalo PS mar deputy president ma nomi Rigathi Gachagua mokwongo ne en jaluo kendo oa Siaya. To noketne matek mar tiyo kanyo gogendni mamoko kendo bede gi jatende no ma koro nochuno ni nyaka ne gole kanyo matere dhi bedo ambassador piny machielo. Niluongo ni George McGoey. So mano nyisi ni to kanyo ne chal nade. To e thuolo ma kawuono iyudo ka nyithiwa mang'eny gin advisors e ofis Kindiki. En kamoro apani wakili Nyamori nyalo ng'eyo gi nikech bende en be en advisor kuno. Ka ok en to obro confirm nwa. But nyithiwa mang'eny tiyo kanyo as advisors mane ok timre ga e thuolo mokalo kata e telo mokalo. Koro an ka ang'iyo marks go to marks ge pod ni malo to thuolo pod nitiere ma marks ge bro timo ang'o? Bro dok piny. To thuolo masani to aneno ka marks ge pod ni malo. To nyaka sani wang'eyo ni e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto osekethore kod Rigathi Gachagua, wanyalo wacho ni jogo mane wuok masawa mar piny Kenya bende ne nitiere kod pogruok moro. Kapod antiere kuomi daktari, wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto kar yiero jatend piny, jalup jatend piny mawuok e oganda dhot machielo, nowacho ni oyier mana jalup jatend piny mapodi wuok e oganda jomasawa. Matiende ni Kithure Kindiki bende ne nitiere kod ting' mano mar lombo jomasawa mar mondo mi obed omed yiengore. korka jatend piny Kenya William Ruto. Nyaka sani koro higa achiel, wanyalo wacho ni Kithure Kindiki osetemo e yo machalo nade mar mondo mi jo Masawa bende koro obed machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto ahinya ahinya to motelo ne yiero mar higa mar 2027. Daktari. Masawa cha gi Kizungu en Eastern kose Mount en Kenya. Mount Kenya ok en Masawa. Kinde mathoth owacho ni Masawa mar piny Kenya. King'iyo malong'o kata obed abeda Central Kenya kuma nyocha Rigathi ae to gi quote unquote Kindiki ae. In fact bende kik waluonge ni Central, waluonge ni Mount Kenya. Alwora mar Mount Kenya te kochakore nyaka Limuru ka nyaka yo Isiolo kucho. Iyudo ka thoth telo mane bedo e ngas mamalo no ne en telo ma a bath konchiel mar Mount Kenya ma iluongo ni Western side mar Mount Kenya. Western cha en ugwe kose en ang'o? Imbo. Imbo mar Mount Kenya. Koro ma e thuolo ma bende mokwongo ma koro jo East bende ne yude kom e ngas mamalo no, kom machakore gi deputy kadhi malo kata vice president kadhi malo. Ma e thuolo gi mokwongo ma koro giyude kom no. Koro ma e gima odwa kelo yot matin ne Kindiki. Nikech iwacho ni pod en alwora mar Mount Kenya to hawi maber oa Mount Kenya machielo ni. Koro nomiyo president yot mar mondo mi owuodh ng'ato koa kanyo. To bende kaluwore ang'e ni osiepena gi bende osewacho kaluwore gi ka, e thuolo mane iwalo deputy president kane Ruto yiero ng'ama odwa dhi chungo. Kindiki ne en achiel kuom jok mane kuom ji ariyo mane owinjo bed ni ong'iyo. Nong'iyo Kindiki kod Rigathi. To nowacho ni ne giwinjore kaluwore gi gima giwachonwa ni mondo mi okaw Rigathi. Nikech Rigathi nowacho ni en ng'ama ng'ongo en koro ndalone bende tin, omiye komni mondo mi one kaka onyalo timo ang'o. To Rigathi kowuok, nowuok kogo bul maduong' kabisa ne jo Mount Kenya ni re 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 e ni kom omawa kendo ogolwa e kom. To Kindiki obiro to wacho ni in to koro kigo bul ni re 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 kom ni omawa to an aa kanye? Koro dipo ni iwacho ma mana nikech an aa bath Mount Kenya machielo mopogore gi bath Mount Kenya ma kombe gi osebet ka ae. Koro kanyo bende nokelo mbaka mathoth e alwora mar Mount Kenya. Ma iyudo ni thoth Mount Kenya ma bathe korgi Rigathi koni ema pod nigi weche ma ginyalo wacho ni omawa kombe. To Mount Kenya machielo ma bende koro kopo oyudo kom e ngas mamalo no. Koro omiyo Kindiki kod President Ruto yot mar mondo mi gikaw hatua. Ng'iye gima timore sani, nyoro kanyo iwalo ji mondo mi ji odhi ochung' e ginene yiero matin. Nineno ka Rigathi nigi challenge mar mondo mi odhi Mount Kenya machielo ni kuma Kindiki ae. Mano nyisi nang'o? Mano nyisi ni Kindiki osebet kotimo ang'o? Kokawo hatua. To kendo rieko mane president oketo mar yiere no odwa kelo yot. Koro seche moko ema ni duol ema nyalo bet malo ahinya. To duol kobedo malo ahinya koro inyalo par ni decibels go koro ni mano e Mount Kenya. No, Mount Kenya bende ok en achiel. Nitiere Mount Kenya East, nitiere Mount Kenya West. Ma kanyo bende gitimo ang'o? Kumoting'o jo Embu, jo Meru, jo Tharaka Nithi go. Kamano. To koni bende oting'o jo Nyeri, jo Kirinyaga gi kata mana jo Kiambu. Koro kanyo bende osebet ka gitimo ang'o? Koro Mount Kenya no bende ok en achiel kamano ma diang' wawach ni koro ni opogore ahinya. Ni koro ni ok opogore. Kindiki bende ywayo mana korka moywayo cha to bende ei Mount Kenya machielo ma kata Rigathi nitiere ni bende ineno ka Kindiki wuon osedonjo kuondgo kodhi loso weche limo kuonde ka giloso weche mag dongruok. An aneno ka pod gin gi mana 100 mamalo kata 90 mamalo. In pok imaye marks mang'eny ahinya. Pok Kaluwore ni amaye. adiera tem to osetemo nikech nyaka higa achiel koro pok obalo.